siem achiel ariyo adek moneno kok dhi maber nikech en be jatelo en gavana ma Siaya. Iwinjo Mbadi Ombija imiya ko mar Mbadi chieng' moko Nyasaye ni be Ombija pogruok e paro kendo osigu ayiego to ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mana kaka Raila Amolo Odinga nowacho nigi ratiro mar wacho gima onyalo wacho e lo chik to pend chik katiba wacho article 6 wacho ni national government to gi county government biro tudore e winjruok mar paro. Jokisungu wacho ni consultation and cooperation. Iwinjo to ka in jatend county government to iwuok oko yaw tulo gi jatend national government to pend chik auchiel kata nyisi ni nyaka itudri e paro gi jatelo mamalo cha. Ere kaka jogi mitelo negi e county dhi yudo konyruok ma kelo gi tudruok ni gi jatelo mamalo cha? Ok nyalre. Emomiyo awacho ni kata mana ratiro ma wan go mar wacho gik modwa wacho go chik okil biro nyisi nitiere limit momi mar wache. To bende kiseng'e ni jatelo mochung' ne oganda mang'eny to nitiere gik monegi wachi mar sero maendeleo kata dongruok ne jogi nikech siasa ma Kenya waseng'e kaka dhi. Ka ikosana gi jatend piny to chances ng'eny ni ok ibiro keti tenge. To mano gima wang'eyo. Koro an ka aduoki malong'o Ombija en ni inyalo wacho gimidwa wacho e samida wache gi jomida wache to nyaka ing'e ni to gima wacho ni ere kaka odhi konyo jogo machung' negi matelo negi. Koro gimoro amora Gavana James Orengo wacho kadiponi gino biro konyo Jo-Siaya to mano ber, to kadiponi en gima ok bi konyogi to onego change tactic matin. Kata kowacho gigi to wache yo moro mar diplomatic ma bende kelo osiep to kendo kelo dongruok nikech Orengo ken jasiasa manyoro en jasiasa matene motegno mong'eyo ni gina nya wacho kama ok anya wache kama kendo ng'eyo kuma pesa dongruok yae. Ong'eyo ni pesa gi ya national treasury ong'eyo. Koro an ok ada wuo mang'eny weche Orengo gi nikech mano ok siasa ma wadwaro. Siasa ma wadwaro kaka rowere sani en siasa mar loso osiep, en siasa mar dongruok, en siasa ma wang'eyo ni kadiponi watiyo gi ng'ato kaka sani nitiere broad base tang'o ma Ruto osingo ne jowa pesa di madhi Migori, pesa di madhi Homa Bay, pesa di madhi Siaya mondo jowa wanyise ni jowa gima biro kani dhi loso ndere apaya machal kama, dhi gero skul machal kama, dhi gero osiptal machal kama. Mane gima wadwaro. To ka siasa ochopo makoro 2027 ochopo to wabiro ng'iyo ni ere kaka wasetiyo gi jowagi. Koro kumwadhi kanye wambe pod wan gi jatendwa wan gi jatendwa Raila Amolo Odinga obiro siemonwa yo kumwadhiye. To sani nyaka wang'e ni to sirikal wan e sirikal nikech ng'eni Ombija ji wacho ni ni wan ni jogi ni e sirikal jogi onge sirikal. Onge Kenya ka ng'ama onge sirikal. Mfumo ma wan go wakili en system of government ma ji te nie sirikal nikech ji te chulo osuru. Gimopogore en ni party mano terie cha ka utin to koro luongo ni minority, ka ung'eny moloso sirikal koro une majority. Koro majority wacho weche sirikal to ka en mjumbe Atandi, Junet, Ochiengini gin gi oversight government gi te obed ja Azimio, obed ja ODM, obed ja KANU, tijgi en oversight government. Onge gimoro ni en opposition. Onge opposition. Wano sirikal wate. Koro kiyiero ni da bedo opposition mano wachni. Wanto waseyiero ni wan konyuolwa to suru wachulo. Koro wane sirikal ka wabedo ka Ruto timo gima ber nyisi ni Ruto magi maber. Kotimo gima ber nyisi ni jatelo ka ne rach los kama. Gi ng'wono gi kweto gi luor. Mana gima wadwa timo. Ok ing'eyo kilo bentire